Jang'ad bura omii jotim nonro kata manono bura mar jariemb nyamburko mag safari rally Maxine omii ndalo 15 mar nyiso piny kaka bura nodhi ma kajal bura Benado Choi otamore wach mar golo Maxine omii e od ang'ech e yor ambun kendo loro file mayande oyawne higa mokalo. Ochoi wacho ni ok ber loro burano kapok olerne doho malong'o duoko ma ochiw kod achich mar nek Maxine omii. Omii nodonjne kod goyo jariembo wadgi kendo osiepne Asad Khan ma bang'e to noduogo wito ngimane. Kanyaka sani Omii pok odonjne gi ketho moro amora e wi tho mar Asad Khan. In the application, he sought custodial orders for the respondent, Maxine Omii, for 14 days pending completion of investigations, which he was carrying out in regard to an offense of grievous harm reported by Adila Khan in relation to his brother, one Asad Khan, who was by then admitted in hospital. Upon hearing the application, this court released the respondent on bond on certain conditions, including reporting weekly to the investigating officer until conclusion of the investigations. Jotich ariyo machon mar kambi mar Sahab Enterprises Limited, Mohamed Salim Omara gi Abubakar Salim Mohamed, nochopo nyim jang'ad buche maduong' ma Mwangi K. Mwangi gi ketho mar kwalo omenda maromo $44,000,000. Ji ariyogo ma gin wuoro gi wuode ne odagi ketho ka owegi gi rambun mar $5,000,000. Burano ibiro winj kata ibiro tal kendo tarik 6 mar dwe manyien. Cash bail and the deposit shall be released to the depositors and production of deposit receipts, which can be released on a bond of 10 million. Ramogi omero dhi nyime kama koro walima ne mago matimore e kaunti ma Busia. Riwruoge makero ne ratiro mag oganda e kaunti ma Busia koro dwaro ni piny owacho mar kaunti no mondo mi oluw chike matayo weche mag loso budget. Loso budget mar kaunti ma hiko omenda mabiro giloso e gwenge mag Ochude e kar chung'o bura ma Teso South, kaunti ma Busia. Riwruoge go maok mag piny owacho mag Community Empowerment Development Center kaachiel kod Impact Research and Development onyiso luoro kaluwore gi yore ma piny owacho mar kaunti no tiyo godo e kawo paro kotenore gi budget. Gigolo ywakgi bang' sirikal keto budget no e mbui chieng' ngeso kata obedo ni jopiny owinjo ogol pachgi odiechieng' makiny. Gidwaro ni weche mag thieth, pur kod chiemo kod mamoko ket e ong'ala manyime e budget no. Ni kama they are trying to do the same thing na ile regime ilipita. Ni kama ukipitia hiyo CFSP is like a copy paste, because vitu zingine zilikuwa zinafanyika hapo awali, they are the same thing zinarudika. Kwa mfano unaona ya kwamba kwa health hapa location the previous regime na financial year 2022-2023 wanaweka kwa recurrent expenditure. Katika nakala ya CFSP yenye tumeona mwaka huu kuna mambo ambayo hajatufurahisha sisi kama wakazi. Kwanza county yenyewe inasema, idara ya agriculture inasema kwamba ukosefu wa pesa limekuwa changamoto sana kwa maendeleo. Lakini tumebaki tukijiuliza kwamba kuna baadhi ya miradi katika kitabu hicho ambayo hayatoi pesa yake. For example, tukiangalia mradi kama wa kuku, that is poultry parks zenye ziko katika kaunti ya Busia, hizi miradi hazituletei pesa yote katika kaunti ya Busia, na ilhali tunataka miradi zifanyike hapa ndani. Langu ni kuhimiza hii department ya Economic and Finance ya Busia County. Mara ya kwanza kwa wodi yangu ilikuwa tarehe 1 Disemba ikileta mambo na public participation ya CIDP.
Nauliza, inasimamia upande wa planning of public participation meetings, mambo na ADP ilienda wapi? Sisi kama wananchi tutaruka aje ADP twende kwa county fiscal strategy paper? Sisi kama wananchi hiyo imekuwa pigo kubwa sana. Moko kuom MCAs e kaunti ma Kakamega okwedo paro ma osegol gi tend kaunti no mar gero apisi mar log tich mar kaunti ma Kakamega mageto muonyo omenda manyalo romo $1,800,000. MCAs go wacho ni omenda go inyalo tigodo e nyayo dongruok e kaunti no kar tiyo kode e gero apisi manyien. Jakom mar migawo mar omenda e kaunti no Boniface Osanga wacho ni gichich gi chenro mar gero apisi no ka koro gidwaro mondo chiwnegi ler kaluwore gi chenro no e seche ma jodak e kaunti ma Kakamega bende medo golo pachgi kotendo gi chenro mar gero apisi manyien. Ile ujenzi wa ofisi mpya za gavana, mimi ningependa komiti yetu ya finance na budget, na mimi pia nikiwa mwakilishi wadi kwa assembly, wakati mjadala wa budget utakapokuja kwa assembly, tutaangalia, kwa sababu hizo fedha zimetengewa kujenga ile ofisi zipelekwe katika sekta kama ya education, bursaries. Ward kama yangu ya Sheiwe, hata ukinipa $4,000,000 bado sitapea nusu ya applicants wa bursary. Kwa hivyo hizo pesa ziwe channeled kwanza, kwa sababu ile ofisi